mamoko mag piny owacho makedo ne ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Homa Bay omakore kanyakla mar chiwo puonj ne nyithindo matindo manyiri kod mine mapod tindo e kaunti no e manyo yore mag duoko piny lwenje mag udi kod iye ma ohiu. Jafombo marwa ma Homa Bay kedo ne ratiro mag nyithindo manyiri e kaunti ma Homa. So ensure that we sensitize other stakeholders so that together we can come up with strategies to be able to support adolescent girls and young women and even boys to be able to avoid gender-based violence. Riwruoge go bende nyuolo jokanyo mamoko e sectors mopogore e county kama oting'o jorimb apiko magichiwo negi puonj mondo okonygi e duoko piny wach gamo moyiwe ki nyithindo matindo manyiri kod lwenje go eko mathoro joko joma mine udi. Boda is one of the group that was identified that they do have a lot of interaction with our young women and they do contribute to HIV infection and gender-based violence. We also have a clinician coming from the health facility, and we also have other male representatives. To unite to protect our children so that by the time we are coming to the opening of schools, all our children are back and safe in schools. Apisa ma ochune chendo ma nyithindo e county ma Homa Bay Peter Kotere okone wachi moyiwe ki nyithindo matindo manyiri pod en midhiero maduong' magin go ka okoni gitiyo kanyakla e duoko chien midhiero no. So maybe if you look at last year's statistics, it was showing around 11,000, thereabout. And if you look at that number for girls to be pregnant at that age as children, that's between the age of 10 to 19, that is a relatively high number. So the situation is not very pleasing. Katende riwruok makedo ne ratiro mag jopuonj kupete e bade ma kaunti ma Homa Bay to kwa jonyuol mondo rit nyithindegi e kinde magine pacho nyaka ne lor skunde mar konyo duoko piny wachie moyiu ma joko nyithindo matindo manyiri e kaunti. Kata sani mo antiere Christmas madheni endi nitiere raha moko maseche moko wadonje mamoko nyalo hinyo kata ngima mag nyithindogi. To wang'eyo ni ka jonyuol ong'iyo nyithindgi yo makare to ok wabibedo gi cases mwabro wacho ni nyithindo moko tho kata owito ngimagi e ndalo antiere gang'owa gi holiday. Wach gamo moyiwe ki nyithindo matindo manyiri kaachiel kod lwenje mag udi mosebedo ka medore Homa Bay kaendi piny maru koro miyo migepe mopogore tiyo kanyakla mar manyo yore minyalo duoko piny timbe makamago. Kata kamano jonyuol e kaunti ma Homa Bay ka bende kwayo mondo okony rito nyithindgi anyato kinde magin pacho e rusani. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.